Chini kendo nyakwara mogi bang'u ke yueyo ma en Ramogi TV weche manyien mag duol dhi nyime. Obila ma Kirinyaga ochako nonro mar mako acheje moko mag kuo ma itudo kod monjo kanisa moro kendo magichwe gi madho divai kod chamo sakramit mag kanisa no kaeto bang'e gikwalo nyiduonge mag kanisa. Ten kanisa no mar ACK St. Matthew's Mitithi wacho ni jokuogigo nyoturo kanisa kendo donjo e kanisa no magichwe gi timo timbe mag sakrilego makamago. Jodak ma alworano odong' gi buok kod luoro ka giywak ni arita mar gweng'no sani ni kamarach. Waliingia kwa hii kanisa yetu, wakuja wakakuvunja dirisha na wakuja wakaimba piano, ingia mpaka kwa water table, kwa madhehebu, wakakuta kuna dibai ilikuwa imebakia church wine, alafu na wakakunywa yote na wakakula sakramenti ya kanisa, alafu wakaenda. Hilo ni jambo baya sana, na ni vizuri tuwaambie watu waendelee kuheshimu madhabahu na waendelee kuheshimu nyumba ya Mungu.